Mondo aduoga ne kuom Morris en ni sani skunde ochiegni yawo nikech kata kadang bed ni chore maromo nade to giko ne nyaka bi yawe. Jopuonjre ma wuok e alwora ma Kakola ma bende nowinjo bed ni somo kata mane skunde moko manitiere alwora no ma bende koth osekele oula. Sikunde adi mosekethore e gweng' ma Kakola nyaka gie sani ma koro jopuonjre ok nyal dhiye. To jopuonjre gi iparo ni nyalo kony gi nade mondo gin be sami yawo sikunde to gin kod nyalo mar chopo lek magi mag somo. Ahinya kata koter gi sikunde moko mantie machiegni. Abro wuoye location mara Jadung Bati. Yes. Pi manyicho pong' mano pong' nyocha to ginyoro. Noinyo karibu skunde mantie Kakola thothgi. Kwachako Gaero Girls and St. Anne's Primary School, then Kosida. Kunde gi pi nodonje. Ae maber skunde makone ni malo. Gin ne pi odonje to bang'e pi owuok but pi oketho gigo go mantie. Kidok piny molo Mbaka, wan gi skul miluongo ni Nyamasao Primary School. Seche mowueni en pi pod opong'o iye, choche onimo, kata classes ok nyal donje. Skul maduong' achiel man malo ma koro bende act as a evacuation center en Mbaka Primary School. Ma bende kade bende ne ok ochor weche somo, to kang'eyo kaka jowa de otimore nikech kanyo ema sani ji odak e teme man malo. Skul ma Nyamasao no en pi opong'o te. Wan gi jirani iluongo ni Ogenya, gimano to pok Kadibo. Ogenya Primary School bende pi opong'o. Kichako idhi nyaka yo Kadibo iluongo ni Kawino South, yo Ndoro kucho koro dwa bedo mawath mohingo kata koni. Omiyo ka idhi yaw skul ka dipo ni sirikal odhi olando chieng' yawe, to wadhi bedo gi chandruok achiedh nade kod nyithindo madhi yaw skul. But wadhi chekane kaka area na ma Kakola, ka Nyamasao pi opong'o to ginyalo biro bedo integrated gi skul ma Mbaka Primary School. Remember, Jadung Bati ne wan go Mbaka Secondary School. Yes. Mano chuno mondo dar ogol ei pi masani kuro bere opposite Mbaka Primary School nikech pi. Koro aparo ni kochope kiwango no kaka ei Kakola e skunde ma wacho mwalogo like Nyamasao, to seche moko waneno ka pi opong' mang'eny to wabiro kele giriwre gi jo Mbaka ka wanyalo ng'iyo kaka somo nyithindo dhi mbele. Erokamano Nyaruoth. Wachni mogik dakika achiel kende ma ote mari mogik midwani mondo minyiso oganda mawuok e gwenge ma Kakola kaachiel kod oganda ma bende wuok Nyanza ma samoro pi janyoro. Mane gima dwani mondo second moko kata 20 kama mondo watiekane gi Jaduong' Morris bende. Erokamano Jadung Bati, gima nyalo wacho ne jopiny ni koth pod chwe Kakolande. Wakwayo jogo go modak dho aoche, jogo go modak e dho nam, ne gikaw thuolo mapiyo gibed malo kama owinjore evacuation center. Nyoro nalando ne jowa mantie Ahero. Yes. Nikech koth pod chwe. Wayango Kadiyo kaka kamoro ma en evacuation center. Ne wakwayo nyaka Ahero Multipurpose Training Institute kanyo bende dhi konyowa gi jogo go madhi dar. Erokamano. Mogik, abiro kawo thuolo mondo aduok ne jo Kenya Red Cross erokamano. Gi respond kuomwa ma gisekonyo jo Mbaka ma gimiyo non-food items. The county government of Kisumu bende osekonyowa, the national government bende osekonyowa, and nitie aspirant ma bende sani konyowa ahinya ma be nagombo mar mondo akone jotendwa ni kane ginyalo kawo thuolo gi tim ma kijana matin ni koro timo. Kijana iluongo ni Tony Abulo, odwaro kom mar MCA e Ahero Ward. Opidho jogo go ma pi odaro. Sani Kadiyo opidho ji, Mbaka bende gipidho ji. Koro jotendwa sani mwadwaro ni mondo ukony jowa. Nitie mine ma ok nyalo otetnegi to mane ma gima ginyalo timo. Koro kamano aduokonu erokamano kuom miya thuolo ni wan gi geno ni weche gi biro bedo maber to jowa owinj weche mag sirikal. Erokamano ahinya.